Machiegni nyakorom gajwang' e kidieny mar ariyo mar chenro mar ameny piny wadonje Twak na nyisi kacha ni wadhi menyo chiro mar piny Kenya gi chal mar ngima wechego motenre kod ochumi ka bende studio kaya antiere gi wendowa Zacky Masiro. Machiegni Ramogi TV. Erokamano Lydia. Machiegni rameny piny. Erokamano. Zacky kwachako to kuongi nyiswa ni to king'iye kaka jalony wechego mag osuru. Jatend piny osewacho ni nitiere okenge mag gisekao mar mbeke nengo mar ngima. Ipani wasegi kanya ka sani. Mbeko nengo mar ngima gisani upodi. Ing'eyo nitie wacho to nitie timo. In this occasion kata kaka gi piny machalo sani ber mosebete pod onge. Lakini waseneno steps moko mabet nitie manyalo miyo wageno niya ber nyalo beti. Ing'e ni kineno boche karateng' to yamo bi kudho tena ni koth moro nyalo betie donge. Koro mago to osebete. To ok onyal bedo gima piyo piyo. Nikech nwaneno ka sirikal nyosechako wacho ni giduoko nengo mafuta piny. Ma duok to ok duoke malich ahinya. Samoro iwacho nano duoke gachiel ka ng'eny ahinya t5. Koro ma to kwang'iyo in terms of kata kwang'iye e yore mag loso mwandu nikech mwandu ing'e ni kwachamo gi to be nyaka losgi. Ka en gima dhi piny kako chako dhi piny no to gikone ni ngima biro bet mayot nikech Lydia sama wawuoye ngima mabet mayot wawuoye bei malure kaka japiny yuto go donge kidhi nyiewo skari en pesa di gima biro bet ni na mayot ka kidhi nyiepo to bei odok piny donge to sama wawuoye ngima matek king'iyo japiny en ni kwadhi nyiepo to bei otimre nadi bei ni malo. Koro gisani wasechako neno ka factors of production kata gigo mitiyogo mondo losgo mwandu jatend piny osechako wacho nang'o gidok piny mos mos to mafuta beda achiel kuomgi. Ing'e ni mafuta kodok piny to gik moko dok piny. Stima dok piny. Stima miloso go mwandu mwachamo. Mafuta ni bende kodok piny to kata yore mag wuoth dok piny nikech kata mana chiemo mwachame dala skari ni mondo gole kata kama ilose matere dala piny kucha en wuoth mar ndara to ndara kanyo gino mtoka tiyo gi mafuta. Koro kar mafuta ka gisechako ng'ieno ka ginyalo duoke piny mos mos ka gichako duoke no bende sawa. Lakini gima pod wapenjre en mana rate modok go piny nikech ing'e ni kaka imede timede ahinya lakini kaka odok to dok rate man piny ahinya. Koro nyiso ni nitie kumoro kama kwano ok donji. Nitie kama kwano ok donjgo lakini ka gimedo winjo pach japiny kata ka gichako ng'iyo adieri mantie to giwinjo pach japiny kacha gi kaka japiny hinyore to onego bed ni gi-implement gigi very fast to ging'iyo kuonde ma ginyalo duoko piny kata ginyalo adjust mondo japiny okonyre. Nitiere wach motenre kod wechego mag dola kipimo gi omenda mar piny Kenya. Ndalo matin mokalo nwaseneno ka nobwogore dichiel ma ji moko tetni jomoko dhi ochako uso kendo jok ma nigi dola to koro ni luoro mako. Ka bende wayudo ka Rigathi Gachagua jatend piny Kenya bende okwa oganda mondo ni jomokano dola odhi ousi ni koro nitie kaka polo dhi dok piny. Iparo nang'o king'iye matut kaka jalony wechegi mag ochumi ma be timore kaka pile buogruok ma apoya nono kama makoro chal ka gima koro nengo dok piny mar siling? Aparo ni kwadhi kar dola kanyo kapok wabire wach mar ni ang'o momiyo ne nyalo bet nodok piny to nego kuong ng'i kata japiny onego ng'i nang'o onego ng'i niya ang'o momiyo nodhi ang'owa malo nikech ka ngiwacho ne japiny kaka nodok piny to ok inyise kaka nodhi malo kata gima omiyo nyalo bet malo kucha samoro ok wabowinjore nikech bende gik motere malo ka koduogo modok piny to gin gik motimre nade duoko kuom gik kaka makoro igombo ni japiny mondo ng'i gima omiyo dola otimre nade odok piny. But wang'iyari gima omiyo dola dhi malo mokwongo. Piny Kenya waka nitie gik mang'eny manyalo miyo dola dhi malo.
but abro wacho mana ma relevant ne japiny kata ma mulo japiny piny kacha. Kenya golo chiemo oko kata gik milosogo mwandu oko. Tiende wawacho niya, why import more than we export? Ineno. Sama wa import kata mwakelo mwandu kuwuok oko, mwatiyogo Kenya ka. Wanyiewe in dollars. Kata wanyiewe in foreign currency. Iwinjo. Sama wadwaro dola mondo wachulgo gik mwakelo oko cha. Tiende ni chiro mar dola ni malo. Sama chiro mar dola ni malo, nyaka beche timre nade? Di malo. Nikech koro wamanyo dola no mondo wanyiewgo gika mwakelo ka mondo japiny otigo. To mano in yore ma economic language wawacho ni imbalance of trade. Okay? Watiyo gi dola mang'eny sama wadhi omo mwandu gi to wakelo ka. To wan wawegi mwatero oko mondo wakel dola otimre nade? Onge kata ka gintie to gitin. Koro boyero ni wan sa duto wane mwadwaro dola. Joko ok dwar Kenyan shillings mondo chulwa. To wando wadwaro dola mondo watimre nade? Wachulgi. Koro mano nyalo gamiyo dola otimre nade? Udhi malo. Mar ariyo nyalo bedo gimiluongo ni government debts kata gowi ma sirikal nigo e pinje maoko. Lydia waholo. To mane kaka wan bende wayudo pesa mwariembogo chenro mar sirikal. Either waka ushuru kuom japiny to kokoromo to waholo. Holo ni bentie tieng' diriyo. Nitie holo mwaholo kuom jo Kenya waka. Mwakao Kenyan shillings. To nitie holo mwakao gi oko ma bende wakao in terms of dollars. Koro sama holo is not the thing. To koro sami chudo mwadwoko pesa ni. Sirikal manyo dollars mondo timre nade? Odhi ochul joka. Sami manyo ga dola ni. Chiro mar dola timre kendo nade? Ni malo. Sama chiro mar dola ni malo. Tiende ni obedo scarce to beche bet malo. Kenyan shillings timre nade? Dok piny kata depreciate. Tiende ni dola achiel mondo yud dola achiel itiyo gi Kenyan shillings mang'eny. Okay? To gimoro bende nitie ka ni speculation. Speculation en bet gi paro ma mbele. Kata in gi geno moro ni mbele dhi bedo maber kata dhi bedo marach. Jomoko bro kano dola ni ka pachgi moro nyisogi ni mbele dola beche dhi timre nade? Dhi bet malo. Koro gikane ok giti kode. Sama gikane circulation kata bedo mar dola e chiro kata e lwet dhano mondo wuog kuom ubira udhir ng'ane bedo matin. Koro speculation ka miyo jomoko kane ka giparo ni dola bro timre nade? Bro dhi malo. To kanyo iyudo ka koro sama onge no to medo dhi malo zaidi. Koro jomoko gin na ni gin ohala. Koro gitimre nade? Gipando. But koro karingo mondo aduok koro penjo mi penja. Kalure gi gima wawacho no. Donge. Ang'o momiyo koro ne dola nyalo dok piny? Apoya nono. Apoya nono. Sirikal onego bed ni nigi reserve kata keno moro mag foreign currency kata wawacha dola nikech koro wawuoye dola. Onego bed ni sirikal nigi gulu moro mokane dola. Sama gulu no dok piny to dola beche bet malo. Ing'e gimomiyo? Nikech sirikal ok nyal nyiewo Kenya shillings nikech mano function kata en tij central government kata bank maduong' e Kenya ka. Gine masama dola dhi malo to gihakikisha niya kara dola ma wan go kagi water gi e chiro. Ok ibiro ting'o gi dhi puko gi e chiro. Ka kitero gi e chiro ni inyiewo Kenyan shillings to dola bet ang'owa e chiro. Ai bei gonyore. Koro gisani onge report moro amora manyiso gima notimore momiyo dola no dok piny. But gisani kaka koro pachwa maybe kaka wan jolony gi kaka wanene. Speculation is part of it. Iwinjo. To kapok abire speculation to wachak gi government reserve eka bro explain ni speculation na maber nikech government reserve ni chal ma government no yude gimoro to gi boost go kata giting'o go malo agulu margi mar dola cha. Koro gitimo ang'owa?
nyalo bet ni koro buchgi mar dola cha koro giwuok go giwacho ni koro wadwa dhi manyo Kenyan shilling. We aket ne japiny yo machuok kata yo mariek kat okay yo mariek but yo magi nyalo winjo. Wawuogare korka pesa matin. Nyako ka bere e gweng kata ka bere town kata ka bere kamora mora. Emta. Imanye gi chuo mang'eny. Ariambo. Iwacho adier. Sana sana kae ne kende. Joma dhi manyo timre nade? Ng'eny. Wadoge dola. Dola ka sirikal koro kele to Kenya shilling cha emimanyo. Koro sirikal manyo Kenya shilling. Kenya shilling nyaka beche koro timre nade? Idh malo. Tineni koro wabet gi sunga moro kidogo. Bech watimre nade? Dhi malo. Tineni sirikal uketo Kenya shilling koro is in demand. To dollar cha is not in demand. Dollar cha makuru gikelo ginyiepogo. Tineni dollar ni circulation to Kenya shilling gigolo oko kure magedwa gikawo. Mano artificial way of making it kata yo ma sirikal tiyo go mondo timre nade uket dollar odog piny. Nikech bende nadwa penjo to be en gima sustainable. Yes. En gima nyalo bedo kuom kinde kotim kamano nikech ochalo gima nobuogore mana matin to mbele ka to gana nyalo ni koro onge igeno moro amora. Lura gi pek ma sirikal nigo. Nikech reserve no kwa we depletion of the reserves. Ang'o matimre momiyo reserve no dok ga piny. Donge government nigi pek ma mare samoro gikawe to gitimre nade gitiyo kode yore mamoko. Ka pek ma wan go ng'eny to sana sana pek mokwongo ma sirikal betiga go en chulo gope ma oko. Samidwa chul gope ma oko kaka no wacho dola itimo nade emimanyo mondo timang'o ochul gope ka. Mano miyo dola dhi malo. But koro kipenja ok apar ni en gima nyalo bedo sustainable kamano kende method magitiyogo nikech kamano method magitiyogo to kata mana gin bende reserve gino bro timre nade bro dok piny to kosa dok piny to adok mana kacha iwinjo koro dok piny mar dola to nitie several ways ma maybe inyalo tigo mondo dola dog piny mok en mana bedo gi reserve kende lakini gisani to waparo ni odok piny nikech government reserve chal ma government no yudo gimoro to gitimre nade gin increase reserve gicha to gichako nyiewo Kenyan shilling again jo piny kano winjo wachno speculation obeti ni ai speculation ka bende biro gi ruma mongering kata wawache ni koro te choro weche mok kare kuom oganda. Wacho ne jalup jatelo wacho nang'o ni teruru dola uge chiro moko kutero to gibro timre nade ibe kaka kore ja piny ibro dak gi luoro kati paro mbele kati speculate ni gini nyalo bedo marach moloyo kaka en sani idhi timang'o kama ni ka nesha idhi gole kori be idhi timri nade idhi use tinani gi create desperation moro giketo ji koro ibedo ng'at moro ma koro ladre ineme koro ilondri gi pesa ni timri nade kaw na dola tinisi ni want dola no mondo wakawe wanyalo mimu na 140 shillings tinge ni sama nyi kane ga ma jogi opoyi ga kane to ne en ga 160 something to ipane mane gima ber ka sirikal timo Zacky ni mano ben gima ber ka sirikal timo mondo awinjo kilungo ni create desperation giketo luasi moro mar dwaro kata mar chando kuom jopiny. Biparo ni ma en kitelo makare. Mano to ni kare. Tiende niya. Nitie jok ma be noketo ngima jopiny obet matek. Okay? Tiende ni gin ne gikano gini gima kizungu wacho ni holding. Tiende ni gikane ka giparo ni mbele biro bedo maber mondo giuse e bei mamalo. Gine mane giketo bende dola beche timre nade dhi malo. Koro mano to mna tactic ma sirikal notiyogo ma okapar ni in law nitie gimoro marach gi ma sirikal notimre nade no wacho kata ma jalup jatelo no wacho to tinani dhano no wuok kar romb gi koro gi dola gi gitimre nade gitere chiro to ka gitere chiro dola no bet mang'eny koro bei bedo timre nade bei olwar mago gik mano timre nade mano timre gisane purely it is government reserve gi speculation e manyo timre momiyo koro ji nyoringo gi dola chiro kanye giwinje ni gicholwar to gibege rengo gimedo lware zaidi lakini ka government reserves urumo kata kiny taparo ni
nyalo kethre kendo. Kapod iwuok kuom jopiny ma bende temo mondo ket lwasi mar onge kata chan mar gik moko kata medo mar nengo. Naneno ka nolandi duoko chien nengo mar mauta. Kata kamano yudo ka nitie kuonde moko ma pod nengo en mana macha kendo onge lokruok moro amora. Dibed ni nitiere kaka joma timo ohala bende nitiere ka lemo moro ma gin bende gituge kata gitimo mar temo thiro nyalo mar bero uchumi ma pacho ka. Ing'e ni ka EPRA migao kata duol mochung' ne weche mag mafuta tere malo tere piny bei, okay? Nyose wacho nikech sana Nairobi nyodwok piny. To dieri nonro wacho niya nitie kuonde ma ok otimre nade ma nyok odwoke. Jopiny ywak ni nyo wacho no odwoke to nitie kuonde ma ok odwoke. Sama EPRA osewacho kamano to en public policy. Onego bed ni osetimre nade osedoko. Koro ing'e ni sama waloso public policy nitie phase mar implementation bende. Samoro phase mar implementation ema ok otim ang'owa tijgi. To implementation mawuoye kata keto ni mondo wach no oti. Implementation ne japiny en mana ni mondo luwo mondo wach no timre nade oti kata mondo kete mondo oti. Jok monego bed ni luwe kata monego bed ni kete mondo oti nok otimo tijgi e yo makare nikech nosebedo public policy mano onego bed ni koro onego bed ni bedo implemented. Samoro supervision rach, regulations rach. Tena ni nitie ng'at moro moninde e tich kamoro nikech mano to en a sensitive matter ma sirikal ok nyal timre nade ok nyal riambogo kata ok nyal tugo gi pach jopiny. Pacha moro nyisa ni ng'ato noninde noninde tich. Koro mano en upon sirikal mondo gibende koro gidwokwa na ang'o mane otimre, but gi sana paro ni ng'ato noninde tich. Implementation nitie jok mane ok otimo follow up. Magin jok ma are responsible, magin monego bed ni giluwo wachno. Zacky, nitie mbaka mosebed kigo bende gi Rigathi Gachagua mano jatend piny Kenya osiko kowacho ni giyudo ka kirop Kenya ne nono ne onge gimoro e iye. Seche mane gikawo kom ni adieri ne nitie lokruok piny ne ok ni kaka bang' kane gisekawo telo. Japiny gombo ng'eyo ni to nobedo nade ma koro giwacho ni giyudo ka agulne nono ne onge pesa moro amora to seche mane kata kapok otim yiero to ne yudo ka ne piny bet no bere japiny ne nyalo mana bedo ni nyalo yude gima kete mesa. Ere gima notimore ka? Aparo Lydia, siasa gi riembo sirikal gik moko ariyo timre nade opogre. Jogi ne wacho ne jopiny gik mane gigombo winjo sama ne gigo siasa. Tiend ni sero ombulu kano oseyudi ok dwa wuondre ne jogi ne kia gima nikech mano ok giwacho diere mane gi campaign. Sirikand ni olos gi ng'a? Dong ne en jalup jatelo maduong' e sirikal mokalo. Dong ne en deputy president. Nitie gima nokia. Nong'eyo. To wachna ka nitie sama ne giwuoye ma giwacho ni sani aguch sirikal rach ni nono. Wabro temo ni wan kwadonjo to wakwanye gi kanyo to walosi mondo piny obed maber. Onge kama ne giwacho gima chalo kamano. To onge gima ne gikia. Mago porojo mag jasiasa. Tiende ni giwacha wacha to gikia. Onge gima ne gikia. To ponon ne gikia. Kara wawacho ni ne gikwa tich manok gielewa. Ne gikwa tich. Kara tijne mo jo ben ne giwe. Tijno kare mano nego ben ni giwe nikech ok inyal kwa tich mikia kaka chal tikia mpango maingo midwa dhi losego. Gima jogi otimo sani Lydia en ni kane gidonjo gichako miyowa excuses. Kata gichako bedo gi gidwa ni gilonyre wachni. To wachni gidwa ni giywagre koro giketo japiny ni sirikal mokalo cha ema nyerach. Sirikand ni temo. Sirikal nyerach na Lydia kanywa donjo kanyo neno gik ma sirikal nyotimo. Donge nye gichako mna loso offices gi to gi improve state house to ni office of who and who geche manyien itimo monge pesa wuodhe ma oko ne gigolo kanye pesa ne nitie. Ting'e ni Lydia iwacho ni kata king'iyo mbui samoro jomoko keluga
to joke moro niya ng'ato kawo mtoka kata onyiepo lakini okia timo ang'owa okia riembo. Ok udwa wacho ni okwalo nikech mano to ok wadwa donjo. Wan wadwa mana wacho niya oakwaya mtoka kata oyudo. Kaka oyude samoro nyiewe dong. Lakini mtoka to nie lwete. Mtoka to nie lwete mare. Lakini okia ang'owa okia riembo. Mano situation man ka gi sani. To gimonego bed ni gitimo sama jalup jatelo wuoyo kamano nyisi maber ni kata ng'at jok ma advice gi kapok giwuoyo bende wigi ok ni kama onego bed ni nitie kata samoro gitiyo gi jok ma kizungu wacho ni yes men. Gini timo kaka onene gi kaka odware ok gi kaka jalony time nade nene. Koro gimede bet gi jolony morie kuro mondo wawinj gik morie kuro koa kuomgi. But wacho ni ne giyudo ka sirikal ne onge pesa mano to giriambo. To kata ka ne onge go of course no electioneering period kama gik mang'eny nochung to gik mang'eny be ne timre nade ne sirikal spend on. Mano to bende sawa. Rumo to no korumo. Nikech gik magitimo toke kanyo ka kwere ka gidonjo nyisowa ni kanyo no kotimre nade no korumo. Ni kato yie ne ok nyadonjo gimoro. Giriambo. Kara giwachona ni gitiyo gi pesa gi. Oso ni gitiyo gi pesa mane. Ne en pesa ja Kenya. Sambine kora winjo kiwacho gimoro iwacho ni speculation kata geno mawinjo bed ni oganda bedo go wuoy wi wach mar johala. Gitim na sambinde koero ka okinyal ng'eyo gima kiny ne bedi anya to kotendre gi wechego mag uchumi. Ja ohala winjo ogo kwano mane sani Zacky. Sani kaka kawa wuoy wi speculation and speculation about the dollar don't ewi dollar. Gima nyalo nyiso japiny sani number one tool monego bed ni en go kata gino monego bed ni en go moko pogre go en information kata ng'eyo weche manyien. Nyaka ibed informed sakasa. Tinani nyalo bet ni ng'eng to gimoro timre in the next minute. Koro number one tool en information monego bed ni japiny nigo sani. Nyaka stay informed. Tiende ni nyaka obed ko chiko ite radio TV kamora mora. Tiende ni ya inyalo ng'eng kigalo ni kiny pod ber to kara kiny no dhi timre nade dhi kethre. Mano number one. Number two, ing'e ni wabende wan gi jukumu kaka japiny mondo wami uchumi bed maber. Ere kaka wadwa mi uchumi bed maber kaka japiny. Uchumi ko bet maber to kata mna dola mwawuocha bende timre nade odok piny. Kaka odok piny no. To kodok piny ka ber. Iwinjo. Tiende ni ang'ono monego bed ni watimo kaka jo Kenya. Watemare mondo walos giwa eiwa wawegi to wanyiewre wan wawegi. Tiende ni we should produce locally and consume locally gisani. Iwinjo. Kar mondo dhi ni dwa dhi chamo chips mobedo imported. Dhi nyao nyandarua te dhi omang'owa dhi omche gini waru tilos ne ji chips. Iwinjo. Ka wacho ni imported chips ting'eyo jok ma import chips. Nikech ok wadwa ketho ne ng'ato ohala bende mondo bende kik ng'ato yuagnwa koro ok wanyal luongo nying. Koro ohala mitimo e dierwa giwegi nyalo nyaka watim wan wawegi ma ok wadhi ni wadhi omo mna oko e kwatim. Iwinjo. Nyaka koro wabed ni wa produce locally to wachiemo locally to wanyiewo locally. Ma dhi tego selling. Dhi tego selling. Tiende nang'o? Ok wabro bet ni koro wadepend e mwandu mawuok oko so much. Tiende ni over dependence on importation. Sama wadepend on importation kata wan gi geno kuom mwandu mawuok oko. Wane mwaketo niya wakoro wadwa chulo joka gi dollars. Ni wane mwaketo pressure on Kenyan shilling or the dollar mondo timre nade mondo dollar odhi malo to Kenya shilling otimre nade odok piny. Sama watuono gi dollars to watego Kenyan shillings. Akia kwa winjire. Sama watuono gi dollars to watego Kenyan shillings. Koro watemare kaka wabro tego Kenyan shilling en ni wanyiepare locally to wachiemare locally to hala watimatima wan wawegi for the time being. Iwinjo. Tiende ni wa reduce importation. Again, gima wanyalo timo. Sani ja Kenya onego bed ni kwa save pesa. Kata kwa dhi e bengi.
Tie jogo man gi foreign currency accounts like dollar account to e bengi nogo in gi Kenyan shilling account. Keno koro nego be ni kidhi keno to the ken in Kenyan shilling. Sami keno so much in Kenyan shilling waduto. Kendo ni ibende nitie ka create scarcity mar ang'o Kenyan shilling. Kise create that scarcity mar Kenyan shilling to nengo ne chiro dhi timre nade dhi medore. Koro wabende wawegi kaka jo Kenya wan gi jukumu mar timo ang'o mar hakikisha ni uchumi marwa obedo stable. To ku uchumi marwa stable to Kenyan shilling bende timre nade is stable against the dollar. Mane kwa bro timre nade e kwa bro dhi maber. To gisani bende kaka dola dok piny ni. Donge koro sano bet en kare. Kantie mwandu ni mori bende midwa dhi golo oko gi sani. Nikech okang'wa chun ji teno gi produce locally to giti gi chiemo locally. Samoro ng'ato hande mapile nyaka no chako hala nyaka kawuono. En ng'ama moga mwandu oko to timre nade to use Kenya ka. Sani ma giwinjo ni dola dok piny no. Ringi dhi om mwandu no. Mondo tiende ni ya idhi chule bei mayot. Otherwise, tiende Kenya shilling pod nigi teko. Dola beche timre nade dok piny. Kore dhi yude bei mabet ogonyre moloyo kaka ni timre nade kaka ne yude. To ki yude kamano mi bendi kele. To kata japiny mabiro nyiewi bedo koro nyaka duok ne bei piny. Japiny be dhi yudo nafu. Gisani emonego be ni kata mara serikal mane wacho ngene lady an nani okwanyal dok chien ahinya to maybe it was not topic of today. Chien kanyo nyo wachno kata mafuta moro manonego be ni kelo agreements moko ne ni chien kanyo. Wacho ni ji to sani ka serikal ni gadieri ni gimitimo ne you way about sustainability ka in sustainable to sani monego koro gere ngidhi gitima ng'o gidhi omnwa mafuta mondo babi wayude bei mayot to kwase yude bei mayot to production kata loso mwandu be dhi bete bei motimre nade bei mayot bei mogonyre to koso bete bei mogonyre donge japiny dhi nyiepe bei mayot. Sama wachaka wawacho ni kwa wuoye hinyruok japiny dwa wuoye ang'o bei mar mwandu mane hinyruok japiny ka bei ni malo to hinyre to ka bei dok piny to japiny winjo maber donge. Koro sani monego be ni serikal bende ka gini sustainable to koro wabe wachallenge gini ya koro geringi gidhi giome mafuta cha gi bei man piny no mondo watimre nade kineno ka reserve gi cha is not depleted to tiende ni kare ni gima sustainable but ka gidhi that direction magino bedo sustainable bas wan kare japiny dhi winjo maber. Koro kata mana gi serikal along the speculations gibende giringa gidhi gitimo ang'owa giomnwa mafuta bei mayot. Kutendra gi timo hala kata timo tao chenro magwa kiwan nitie wach mosebedi kiwacho gi jatend piny Kenya kaka weche mag mbolea osedok piny mbolea Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni be nitie yo machielo moganda nyalo tego godo chiemo mapacho ka maok mana pur Kenya nikech ji te ok gin jopur nitie jok matimo gik mopogore to piny pod tek ne ji te. Wacho ni be nitie yo machielo ma kopogore gi wer mar mbolea osedok piny mbolea osedok kata bo wacho ni ji te chal ka gima ok cham kuon koro bei ya mahindi to nitie joma bende kuon ok gihero koro gin gitimo nang'ere kaka bedo kaisa ka. Abro duoko jawinjo wania okay bei mayot mar mbolea to krach to bende kata kwa pur be ok dangi pur ka uno tikeyo kiny nitie muda manyaka itim nade nyaka iriti muake koro mano to bende ber but amongst the several things ma jogi nyalo timo mondo losgo ang'owa ngima. Kadwoko jawinjowa tigi miluongo ni usuru miwuoye gacha usuru ni wang'iyo yore mopogore sani ng'eni japiny hinyore mana nikech usuru ok onyal dhi nyiewo gimoro ousi nikech kata bei mar wero ni malo mondo ichop gi mwandu no dala michak use na japiny be biro ywak ni bei ni malo koro kata kuma idhi usi otimre nade onge. Usuru number 1 serikal onego bed ni duoko usuru piny. Ka giduoko usuru piny to kata mana gin giwegi nitie kaka gidhi gen but wakwongo wawach kaka japiny dhi gen sama usuru otimre nade odwok piny. Sama usuru odwok piny mokwongo bech mwandu be nyaka dok piny. Sama bech mwandu odok piny
japiny dhi timre nade, dhi chiemo kata dhi yudo mwandu e yo mayot. Rabele dhi nyiepo mang'eny. Sama yudo mwandu e yo mayot, nitie jowero mawaro mwandu. Sama giwaro e yo mayot, to dhi to uso e yo mayot. Ang'ono matimre, otieko stoge cha piyo piyo kendo oduogo timre nade, oduogo wero. Koro iwinjo ka jawinjo penjo ni to gin ok gipura pura. But ang'o kendo minyalo tim? Osuru ni kodwok piny to bech mwandu dok piny. To bech mwandu kodok piny to ng'ama waro piyo piyo to dhi uso piyo piyo to duogo waro kendo kamano. Tiende no bende oyudo yot kaka onyalo konyore en owuon moloyo bet mana ni koro en orito puodhe kotimre nade eko konyre. Koro kanyo onego bed ni sirikal konyowa. To sirikal bende sama duoko gine piny. Akia gimomiyo sirikal masani ok nyal leverage on numbers kata ok nyal bet nigi target kata gihimo ng'eny marwa. Sama duoko usuru piny to ji mang'eny dhi donjo ohala. Sama gidonjo ohala dongi juogogi. Afadhali yud matin kuom ji 1,000 moloyo yudo mang'eny kuom ng'ato achiel. Sama gibe giyudo mang'eny tiende ni giyude mang'eny to chenro mag gwenge nikech sani wan kata mana gi county governments ginyalo tero mwandu piny kacha kata ginyalo loso chenro manyalo improve ngimawa through county governments piny kucha. Tiende ni giyudo pesa ma is enough to gi allocate enough kata gimiyo county governments pesa moromo manyalo bendo mulogo ngima japiny chien kacha. Iwinjo? To kata gi sani magiketo usuru malono bedi ng'eye ni piny kucha kata mana governors ywak kech pesa ok chop girgi e yo makare. Ang'o momiyo biro bet ni pesa ok chop girgi e yo makare? To usuru tichoko onge target ok gichopi, but mano to normal. Ok ochuno ni nyaka ichop target, but target bende ok gichopi. Aneno ni gichore malo, to ka gichore malo ok giyud enough. To kata mana gi sani pesa miholo ko be nyaka ser. Pesa isero nyaka iwach maber kaka i plan duoko pesa ni. Ere yot midhi, ere kaka idwa timri nade, idwa duoke. Winjo? Koro japiny gima nyalo konyo japiny kata openjo ni ang'ono manyalo tego uchumi wa. Kiduoko tax piny kawuono, kage manyo yore ma ginyalo duoko go taxes piny, to japiny bende dhi yudo yot e yor timo ohala. To kotimo ohala to en owuon odhi timre nade, odhi jitegemea moloyo wacho wach pur mapile, wacho wach mapur mapile ma ok gidwarno. Ka watieko Zakayo, aneno ka jatend piny osiko kanyiso joganjo ka ne obed kod horuok gimiye thuolo ni nyaka gini biti mbele ka. Bipa ni en gima nyalo winjo be ni keto gene chuny ja Kenya ni mondo miye muda mar timo mar loso uchumi. Omiye thuolo ganda ohore obed kod horuok. Ng'ano, okay. Jatend japiny samoro kuwuoyoga to awachoga ni kingi owe duk. The king is naked. Nitie ng'at moro mok wachi ni adieri kata nitie ng'at moro mok tim tije. Iwinjo? Aya, okang' moko tero waseneno. Dola nyodok piny. But in as much as odok piny, penjo ni is it sustainable? En gima nyalo bet nyaka ngima mambele kosen mna kawuono to kiny kendo dok kuma nyotimre nade, kuma nye entie. Pod waonge duokono. Lakini ka dola nyalo bet ni piny kaka giwako ni sani ni, ngima nyalo bet notimre nade, nogonyre. Mano wawacho ni ranyisi maber ni ngima nyalo timre nade, nyalo dok piny. Again, mafuta gisechako wacho ni odog achiel, odog abich, kamano. Ka ginyalo temo modok adoga gi substantial amount kata pesa moro makare, bende ngima biro timre nade? Sama kare kae beda di 10, 20, 20. Wadogare chien gima nokelo bech mafuta bed malo. Kwatieko. One of them ne taxes. Iwinjo? Temi winjo ka ywak chien kacha ni mondo gini obed makare ma japiny bende ok nyal ywak, japiny bende yud yot mar timo ohala. Giduoko osuru piny motimre nade, mokwongo koro mar mafuta cha giduoke chien kabisa. Back to 8% ok nyal bet marach nikech kata Uhuru Kenyatta ma giywak ne notiyo gi 8% nyaka nyowe telo.
Winjo mar adier. Koro giduoke piny kanyo. To ngima bende pod dhi timre nade? Dhi bet mayot. Lakini gi yot mar ngima kata pek mar ngima gi kaka wanene. Bro lure gi budget ma gidhi somo next. Kata gik ma gidwa keto cheke mag omenda ma dhi bedo next. Bro nyiso ni gini dok piny koso medore dore. Lakini gi Kenya mwang'eyo to tax rates gi gitimre ga nade? Gimedore ga. Ngima pod nyalo mana bedo matek. But tie kama nyaka ridi to nitie kama be nyaka dok nyaka timro nyaka mbeki. Koro an adwa ni gi mbek mafuta to gi mbek osuru. Ka gisembeko mago japiny nyaka ne pogruok. Iwinjo? To kar mafuta kanyo gisechako wachonwa ni gi mbeke. Dola ka gitemo tugo kode. Wabro neno kama tugo no timre nade? Ochope. Mano bende nyalo bedo a good sign. Lakini warichare budget cha. Nikech sani chal morie 4 trillion. Winjo? Chal ma the next en 4 trillion. To mano tiende ni pod japiny nyaka di mondo ema mondo timre nade? Ochiw pesa cha. Koro poto nyalo bedo matek. Dwoko piny osuru mondo mi oganda yudi konyruok. Nyakoro mga jong mano kanyo en wendo wa CPA Zacky Masiro. Mabende watemo ng'iyo weche go motenre kod weche wamenyo chiro mar piny Kenya. Nengo mar ngima kaka osebedo en mbaka mar ariya kendo ok wanyal tieke sani nikech sa watieko kanyo twak mar rameny piny kendo waduogo kanyo sa 3 gi chenro mar Ramogi TV. CPA erokamano kuom go kodwa mbaka. Erokamano. Koro kendo sa 3 nyakoro mga jong. No miya information late. Lakini ok rach. Donga chopo. Chopo. Achopo.